Tom Ojienda ema bende oyombo Otiko noero mara ODM Laro kom senete county ma Kisumu nominations mag ODM bende notime county noero odiochieng' manyoro. Okil Ojienda oyombo bang' yudo ombulu maromo 39,336 ka iluwe kod Mikai Rose Nyamunga ma bende oyudo ombulu maromo 18,319. Kae kom noero mar Women Representative Mikai Ruth Odinga oyombo kod ombulu maromo 23,665. Kombego eko mag MPs ni kar chung'od bura noero manyakach migosi Adumo Owuor oyudo Otiko noero, kar chung'od bura mamuoroni James Koyo oyudo Otiko noero, Kisumu East Nicholas Oricho oyudo Otiko noero, ka Kisumu Central migosi Joshua Orona ema bende oyudo Otiko mar biro laro kar chung'od bura noero yiero madwe mar 8. Sophie Sao ni kod ler mathoth ewi duoko goeko mag nominations mopogore opogore manotim county ma Kisumu nyoro. Piem kombe mopogore opogore manotim county ma Kisumu, Okil Tom Ojienda noyombo kom mar Senate ma county noero kod ombulu 39,336 ka nyawadgi mane gilero godo Mikai Rose Nyamunga ne oyudo ombulu 18,319. Kom mar Women Representative Mikai Ruth Odinga ne oyombo kom noero kod ombulu 23,665 ka moko kuom joma ne gipiem godo laro kom noero en Beatrice Atieno, Mikai Valentina Nyango kod Mikai Sally Okudo. Jaod bura ma Kisumu Central migosi Fred Ouda okoyudo Otiko noero mar duond od bura mar ODM, ka Otiko noero okaw kod laktar Joshua Oron kod ombulu 6,842, ka jachung' od bura noero to oyudo ombulu 5,362 kiluwe kod migosi Victor Adido kod ombulu 269, ka migosi Elijo Buru to oyudo ombulu 172. Kom od bura ma Muhoroni, jachung' od bura noero migosi Onyango Koyo onuoyo Otiko noero kod ombulu 4,043 kiluwe kod migosi Hezron Makobewa kod ombulu 3,317, ka migosi Samuel Ong'ow luwe namba 3 kod ombulu 1,081. Duoko makamagi ne olanda yanga kod returning officer mar duond od bura mar ODM county ma Kisumu Mikai Jacqueline Sanaipei otieno manyoro kar tiegruok ma Tom Mboya Labour College boma ma Kisumu. Ne Lolwe TV kowuok county ma Kisumu, an Sophie Sao.